kabisa kwaluwore gi ndiko kaka service ni itimo to mit kabisa kendo ber kabisa kendo dhimiyo ji mang'eny dhido thieth kendo thieth nyabedo maber. Mano kaluwore gi gimondiki. Gimondiki. Yes. To kwa dhie service delivery kata mana kaka dhi time. Yes. Tek nikech piny osedhi mbele. Ndalo manigolo lak ji 2,000 en chon. Lak inyagolo mana 2,000 e kuine osiptende matindo dala kucho. Kata mana dental clinic maber mondo gol laki ok nyal chulo pesa matin 5,000. Nikech kaluwore gi ngima masani ng'eni laktari be nyaka yud gima oketo ofuko eko nya ng'iewo sut kaka daktari nigi sutni. Yes. Sutni ok en siling 1. To kidwar ni koro a whole family dak e 100 tende ni ka gin family mar ji 5 ipogo gi 2,000 en pesa di 400. To laktar sani consultation ma standard kaka dental consultation en 3,000. Golo lak en 1,000 wach kata ko duoko niga mapiny en 4,000. Mano 7,000. Koro kimiyo a family 2,000 onge gimitimo. Koro mano dhi chendo to chuno ni ji mang'eny ibo thiedhe health center. Nikech ramna Kenyatta National Hospital ya file en 1,500 ogol ni laki en 3,000. Kotene ni mano en mana ng'at achiel. Tin gi ji 5 approximately ji 3 nyabedo gi shida mar lak. Kenyatta en about 4,000. Ko 4,000 ki multiply ga 3 en 12,000.